Sirikal oyango ni chenro mar bero alap mar ndeke ma JKA ema dhi bedo chenro mokwongo ma dhi sire gi aguch omenda ma dongruok motesi National Infrastructure Fund. Ma jatend piny Kenya William Ruto puodho chik mare kawuono bang' kano kadhe gi jood bura. Jatend piny oyango ni alap ndeke no idhi ketne kinde siling bilion 15 nyaka bilion 20. Aka jafwambo mar Walter Nyambaga lero Ruto puoyo okang' mar jood bura keto chik madhi tayo kaka itiyo gi agruno masani geto yo siling trilion 5 ne dongruok madonje pacho kae kowuok e ofuke joket mwandu. Pae mochomo pinje monyalo kaka Singapore chakore kar jot mar jatend piny e boma maduong' ma Nairobi. Ka jatend piny William Ruto oketo koke chik aguch omenda ma dongruok 2026 kopuoyo od bura kuom lokruok motimie kendo chiwo teko ne Kenya mondo dongre kaka pinje monyalo. Ka Ruto okoni alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport ema idhi chak godo lai mag dongruok. Today I have signed into law the National Infrastructure Fund. For too long, Kenya has been a nation of great ambition without the financial resources to match it. Today, I am pleased to announce that the expansion of the Jomo Kenyatta International Airport will be the first major project financed through this new model of financing under the National Infrastructure Fund. Jatend piny okoni aguluno biro bedo maonge kod mibadhi kata matin, kendo tonglo ka tonglo biro timo tich mowinjore. Ka siling nyaka ne gimotimo e bwo aguluno mar National Infrastructure Fund ma kaluwore ni bod mibiro chuogi ni koting mapek to makare ne dongruok. We have made the decision that these commercially viable agencies and enterprises will not be run by people with political connection. They will not be run by politicians who have not succeeded in their quest. They will not be run by people who have not been subjected to competitive recruitment. All Kenyans were in agreement that we were facing constrained fiscal space, yet we still needed a huge and massive investment in infrastructure. And therefore, we had to think outside the box and come up with innovative ways of financing our infrastructure projects. Jatend piny okone joket mwandu magombo bedo agok mag jokanyo e ohala kod sirikal mondo oikre keto mwandu ka olero ni maromo bilion 15 nyaka 20 mag omenda mag aheri to kod mago mag okumba koro yaw nono ne joket mwandu kochako dwe manyien. And we are thinking about how we can synergize, we can bring the private sector, we can bring the public sector to be able to grow our economy, develop our country, because that way we not only create jobs for our children, but we develop our country. E kinde no, jatend piny odok ne alap mar tuke ma Talanta Stadium, mokoni kweth moko kwedo thuolo mar igni 15, ma jaket mwandu ni godo mar tae. Ruto wacho ni igni 15 go ne kare, ka irango kit ber mar tijno kod ber madhi biro ne jo Kenya. I saw a gentleman say that, William Ruto and the government, they have already pledged for 15 years money from our resources to build Talanta. Yes, we have. Do you have anything that you can see that that fund has done for the last 15 years? Nothing. Cabro here, a gate there, some other money stolen at the corner, others appropriated at another place. We are better off pledging 15 years when we can see a facility like Talanta Center standing. Walter Nyambaga, Ramogi TV.